Nyakoromoga Juang, arwaki chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Ma en chenro mwamedo goyo mbaka mag dongruok kaka oganda luo. Kaka ne wasingo, wamedo chopo singo marwa mar sundo paro oganda luo mantiere kod lonye wechego mag ohala mondo mi wayud konyruok kaka onyalo loso mwandu. Machiegni e chenro ni nyinga Lydia Okeo. E chenro wa makawuono Nyakoromoga Juang, wachiwo puonj makende wi kaka inyalo rito omenda mari ma iseloso kaka ng'ato kata kaka ja ohala. Be ing'eyo ber bedo kod chenro makare matiyo kod omenda mari? Ne wagomba ka gima kuom oganda luo ewi kaka inyalo rito omenda ma iseloso. Kendo magi e duoko mane wayudo. Luonga ni Israel Agina, an jakom mar Chamber of Commerce Kisumu. To kaka wachako higa manyien, higa 2023, akwayo jo ohala ni mondo gitem kar nyalogi mondo ginyal survive the hard economic times. Nikech kaka wang'eyo Kenya osebedo piny ma okawo hola mang'eny e pinje maoko gi bengi, to koro kochopo sa chudo to nyaka gimed manusuri ka giyud pesa ma gichulo. Jo ohala matindo manyalo nyiso ni mondo kuonde mung'iepe make sure ni uyudo bei maber, nikech mane manyalo mi bende yud kuma iuse gigigo. To nikech kisane waneno kata jomoko mabiro ma ok chulo suri kane to gikawo pesa kuom jowa nikech jowa nyipo kuomgi. Koro wan joma poni kane kata nigi dukniwa watem mondo wabed able to compete, wabed ne wanyalo piem kodgi e nengo mondo ji onyiep kuomwa. Winjo ne kata piny miluongo na Amerika giwacho ni mtokni ma jo Japan loso gihero ndi, to giwacho ni Amerika ni jo Japan ni biuru losgi e piny Amerika ka, kendo ndik Amerika ukaw chumbe mag Amerika e mulos go gigi. To wabende kaka oganda maloko ohala ka dwaher ni jowa mondo obed able to do mondo tim ohelni madongo ok mana ni ka kende, to nikech wan sani gi tudruok madhi Uganda, madhi Tanzania, madhi South Sudan, madhi Congo, Rwanda gi Burundi. Magi duto pinje ma chalo chichwa monego wabed ni wanyalo tero giwa kuondego. Ohala samoro nyalo neno no ohala ni chichwa kata ni Kibuye kata ni Uru Business Complex, tiparo ni jogo ok gin johendni madongo. Moko kuomgi gin johendni madongo kabisa ma gin gi dukni mang'eny ok achiel. Momiyo jowagi wadwa ni mondo udwar yo ma ubende unyalo export go mwandu madhi Kampala, dhi obed Kampala, Jinja, Kasese gini kucha gi pinje moluoro wa. Ani iluonga ni Lawrence Okumu. Igni 9 koro asebedo ka konyo ji keto chenro mar ndalo ma mabiro mbele mag retirement. Lakini ng'eni wachako kodgi sama ng'ato ja higni 25 koko donje tich, poko yudo msara kata mokwongo. Samoro ng'ato nigi biashara ne moro kuchocho, pod en gi penjo mang'eny ni to ndalo ma ok anyalo timo biashara ni ere kaka bro dhi mbele. Koro ohala wapuonjo godo ji kaka ginyalo keto pesa thenge ma bro konyo gi ndalo moko ka koro ok ginyal tiyo. Kendo amor mar bedo kaka wuon. Crispin en jaloch mar weche mag aheri e Kenya kae to kata oko mar Kenya. Atiyo kambi miluongo ni Zamara, ma en kambi maduong' kabisa mamiyo ji medo kungo to loso ngimagi kapango ngimagi mondo gibed gi aheri maber. Koro an awuon ta jaugenya e Siaya County. Mokwongo adwa paro ne ni ibed ng'ama ondiki, ibed ja ohala. Nyasaye omedo ndalo kendo sani numbers wachonwa ni ji mang'eny neno higni mar 60 gi wiye. Koro nyaka wang'e ni kata kitiyo kawuono gi luchi matek
kendo ber kendo mane gima dwarore, lakini nyaka wapar mar ndalo moko ma samoro ok wanyal bedo gi nguvu mar dhi tiyono. Koro ere yo mwanyalo konyore godo mondo mi kochopo kanyo to wan gi pesa? Tiende ni mokwongo nyaka wabed gi budget. Budget ni bro nyisa nang'o? Ni ka $100 mayudo odiochieng' kodiochieng', pesa ni adwa timo kode ang'o? Gimi dwa timo kode, somo mang'eny osenyisowa ni ki budget nyaka ipar ni ere kaka inyalo keto pesa bathe tenge mabro konyi ndalo moko ma ok inyal tiyo. Koro formula en niya, e pesa duto kata obede yo mar ohala ma wayudo, nyaka wakaw about 20%. $2 ewi 10 mwaketo tenge mabro konyowa ndalo moko nyal tiyo. Ndalo moko nyal tiyo gi nyalo bedo ni en retirement. Nyalo bedo ni watuo. Nyalo bedo ni samoro tich manotimo cha ohala odok piny. Koro yuto wa mapile cha onge. Lakini nyithindo wan godo sani koro yaw school fees be nitiere. Pod chuno ni nyaka wabed gi pesa moro tenge. Koro yo maber ma sama ng'ato paro godo weche mag retirement sana en ni nyaka wamany yo mwaketo go pesa bathe. Kidhi jomiluongo ni Retirement Benefits Authority gi, ginyalo nyisi list maduong'. List ni nyisi kambino, ginyisi kaka inyalo keto pesa kodgi, ginyisi return nyuol ma pesa ma kimiyo gi kuchocho, to pesa ma iyudo e dwe ka dwe, bang' dweche 3 be, kendo bang' nusu mar higa, kendo bang' higa. Iyudo statement manyiso ni kawuono ni naketo $20, kawuono ni naketo $100 matin kar minyalo. Kendo gimi statement ni kidwaro manyiso ni pesa nini kani miyo gi 100 kawuono onyuolore kawuono kinyi gi pesa di. Koro gima nyalo kwayo en ni wabed kwa paro ni nitiere ndalo moro moko nyal tiyo. Paro manya kibed go maduong' en ni omenda miketo e agul mar aheri ni dhi nyuolore. Jo wagunda luongo ni compound interest. Ni the magic of compound interest. Mane ka jo wagunda luongo. En pesa ma mamo okonyore kawuono, kiny mama gi nyare konyore, orucha mama gi nyare gi nyathi nyare konyore. Iwinjo? Koro bang' ndala bich agulu ni opong'. Mama gi nyikwae ji konyore ngima dhi mbele. Iluonge ni compound interest. Pesa ni nyuolre sa. Omenda ni ene modhi konyi, onge kendo ng'ama dhi konyi. Manuang'o kabisa ni nyithindo otiyo kony jonyuolgi nikech garama mar ngima omedore. Kidwa bedo gi ngima mochanre madhi mbele, dwar kony kuom joma konyo ji e keno mar aheri. To nikech nitie joma konyo ji e keno mar aheri, to dwar kambi madier ma yen kikeno onego bed ni ng'iyo ni to keno nani nyuolruok mare chal nade. Ok akunga. Inyalo kungo kata e godro. Inyalo kungo kata agulu moro e dala. To mar agulu cha ing'e ni konga to konyuolre. Onego bed no ipenjri to nyuolre machal nade. Kech kambi ng'eny matimo kamano. Onego bed ni penjri to mane manigi nyuolruok mamalo, nigi yuto mamalo. Ka keto 1,000 adhi nwang'o adi. Mane madhi konyi miwach ni to jogi. To ka asewe tich. Kasewe tich gibe gichudo ga. Kembe opogore ndi moko ma kiwacho na dwaro pesa omenda na to mondo chuli gidhi chuli bang' ndalo 30 wang'e. Kijo koko kotese ni oseikre to gichuli bang' ndalo 5. Mano be nyaka iluongo ni servicing. Koro en dwaro ni en ng'iyo ni nyaka itim nonro kapok ichako timo kamano. Aya, ok ochuno ni nyaka ndiki kiket pesa ya agulu mar aheri. Nitie gima waluongo ni personal pension plan. Ging'eny oko kae. Dwar ng'ato manyalo konyi kata wan ka wakonyi. Mondo idwar kamoro mikete omenda ni. Nikech inyalo bet ni go jua kali ni to retire to ni retire. Chieng' moro go nyundo no dhi bedo matek. Inyalo bet ni usa lot. Chongi, waluongo ni arthritis, tuo moro ma dolo chong cha. Dhi bede bang' higni 60 ka. Ibo chama ng'o. Ok inyal wuotho kidhi. Aya, hospital idhi konyri nade kituo. Iseduong'. To tuo go wachre ni gimedre gi ngimani kaka imedo bedo madongo.
koro mage gik ming'iyo mondo omi siso mar keto pesa e aheri ni an gi ngima mbele ka. Sama idhiga hospital kituo sani, sama itemoga chiemo bedo gi chiemo ni mondo adag aming'a. Kidak aming'a kucho mbele kucho ng'ama dhi pidhi onge, nyaka ipidhri iwuon. Mano emomiyo nyaka ichak keno mondo mbele kucho bende apidhra mana kaka apidhra sani. Erokamano ahinya. Nyinga Jacob Mwandu Owuor, jakom mar bunge la wananchi ma Siaya. Daher mar kwayo oganda ma jo Siaya, sana sana jo Ohala, ni sechegi koro wachako higa. To seche mochak higa, weche mag pesa bet tek matin. Kendo kaluwore kod weche mag skul, dwaro pesa, weche mag yuto, budget migoyo ma kawaida mag chiemo, dwaro pesa. To nie nogo no inwang'o ko ohala mang'eny koro ok dhi maber nikech tin mar pesa kod weche makoro mako jikoni kod kocha. Koro anda ko ogandawa ma jo Kanyanam, sana sana ogandawa ma Siaya, sana sana jogo madil kod weche mag ohala, ne kata ka watimo budget sechegi, wapongoza budget ma watiyogo kwa ng'eyo ni wan kod pek mar ting' momako ji, ma jomak gaji ichak higa. To kaluwore kod ohalni ma bende watimo, waneno ka sechegi yuto no piny. To mondo mi ohala no bed successful, betime kendo higa dhi brum, nyaka bed ne pongoza bajedeni mamoko mane itimo. Makata kane ne seche moko kinyi, inyalo ga tiyo go siling kata 1,000 i breakfast, duoke obed kata 200. Kane seche moko bajedi ma kawaida ma ot tikta 1,500, inyalo duoke mondo bed 1,000, mondo pesa moro dong ni matin minyalo sustain go handi, mondo kik pek bed kata i oganda mari mbende rito rango jukumu mamari. Koro miyo kwayo en mana no wadranka ka wanyalo balance weche mag budget ma pile ka pile. Daher ma mondo mi anyiso oganda Luo ni pesa watigo kaka kodhi, kendo en gima inyalo komo ma mondo kendo bang'e okelni yuto. To kwa tiyo go pesa kaka yo mar raha, kendo ni wabro tiyo go pesa kwa end up nwachamo nyaka kodhi madawa dwatimo nadi, dwapidho. Chon kabisa, for example, nineno ka oganda Luo kani dhia od dayo, nineno ka dayo ni ka oduma morew ti ikete ka iro. Koro iro ne mako oduma no mar mondo mi okete kaka kodhi. Tieni sami bro dhi chame to man ko kech. Mane yo mane ngiso wan kik icham kodhi kech. Nikech kichamo kodhi bitieko to onge gimikayo. Omiyo sani ka poni Nyasaye ogwedho wan go pesa matin. Daher wan kaka oganda Luo wa change attitude marwa. Warangi to ere gima wanyalo timo go pesa matin ma wan go ni ma mondo mi pesa no temango okelnwa yuto kendo. Nyinga Timothy Mbaya. An kaka ja Ohala, nikech sani January business en a bit low, gimanyo kaka ginya jipanga. Koro an kaka ja Ohala akao mae dwe ma akao stock takano karito mondo economy oyawre ji ochak nyiepo. Kuom nyinga lo meko chieng' aya Migori kae. Kaka ja Ohala ikruok masaketo moromo, lakini kuomwa kaka sirikal wa Migori kae ema pok ketwa ikruok moromo wandwa ni. Kada ng'achak kata tetia kuom mama mboga, kuom wandgi, mama mboga inyore mokalo. King'iyo chiro mwalo kacha, nyocha gin maber sikal morumo cha. To sikalo nyocha muko kuma niko gitime wandgi no, ogologe, oweka gi yang, giwuotha. Koro kata jawuoth ma oko kata biro nyiewo promote jo Ohala gi. Oro jo Ohala gi obedo yore mok ginyal yudo gimoro kuomgi. Koro sani nakwayo muto jo Ohala gi okonyre muto bed gi ikruok moromo. Pesa boro ni agulu kae, nyocha oketni dhi biro mi jo Ohala gi. Migi gimergi margi matin magin goro no. To sirikal otengni kar gi magi loso wandgi no. Muta gi bende igani gibede gi lokruok mathin. Nyakoromoga Juang, bedo kod chenro makare mar omenda en achiel kuom yorego mag loso mwandu. Ne watwa kod Merino Keyo ma en jalony wechego mag omenda, kendo nolero nwa tut kotenore kod yorego mag rito omenda. Ma e kaka ne watwa kode. Nyakoromoga Juang wantiere kagi Merino Keyo ma bende en jalony wechego mag omenda. Wadogo kode mbaka wawinje ni to ere kaka inyalo kungo omenda, ere kaka inyalo rito omenda mari makare maneno ni iyudo yuto makare. Kamano kuom loso thuolo kendo go kod mbaka odiochieng' ma kawuono. Nyiswa ni to ere ber keto mpango makare mar omenda. Sani higa chakore, thoth ji okia ni to gidwa dhi nang'o e higani. Nyiswa ber bedo gi mpango makare maneno ni omenda ipango kaka idhi tiyo kode e higani.
ahinya to seche bende koro higa chakore. Erokamano Lydia kuom thuolo ma kawuono mimiya mondo awuoye goganda. Mokwongo kachako gi nyinga iluonga ni Merino Keyo. Gima timo maduong' en lero ne oganda kendo miyogi adiera mantie kuom rito omenda ma gimanyo. Nikech omenda yudo tek. Koro kabedo kodgi piny talero negi ni omenda kiseyudo onego itim kama, onego irite kama. Koro ei weche gi te alero negi kendo amiyogi tiegruok kaka onego bed ni girito omenda ma giseyudo. Mokwongo kidwa mondo ibed gi rito omenda maber, nitiere yore mang'eny monego bed ni iluwo. Mokwongo kabisa nyaka ing'e ni omenda marom nade miyudo. Waluongo ni exact income. Nyaka ing'e ni e lweti ka dwe orumo, ka juma orumo, ka odiochieng' orumo ne joma nie ohala, onego ing'e ni omenda marom nade mochopo e lweta. Kiseng'e ni omenda machopo e lweti en adi, to ka in ng'ama tiyo mondiki, ing'e ni ka dwe orumo in gomenda marom nade. Koro kiseng'e ni omenda marom nade ma in godo, idhi e step mar ariyo. Step mar ariyo midhiye en timo gimiluongo ni budget, ndiko budget ma dho chiluongo ni budgeting. Budget ni konyo yore mang'eny. Mokwongo budget ni biro konyi mondo kik iti gi omenda baramach. Gima dho ngere luongo ni impulse buying. Sana sana gi joma mege gero impulse buying. Idhi ng'iewo omena tipo king'iewo skat. Koro nyaka ing'e ni budget ma an godo ni en ang'o manie budget ni. To budget no be nyaka ihakikisha ni itiyo kode kaka indike no. Step mar adek mikawo kisendiko budget en bedo gi lengo kata gimiluongo ni goal. Omenda ni tiyo gatiya kata tisendiko budget koro itiyo atiya, nyaka ibed gi goal, nyaka ing'e ni ang'o madwa timo gomenda ni. Inyalo bedo ni lengo ni en mondo ang'iewe giramo maber e ot, kata chake ohanda moro, kata ka in ja ohala mosebedo established, inyalo ng'e nadwa yawe mondo bed maduong'. To kendo inyalo bedo gi lengo mar tero nyathi sikul. Kendo inyalo bedo kata gi lengo mar gero dalani maber. Lengo machielo minya bedo go en mar podho chieng'. Ndaloni mar podho chieng' obed maber. Koro nyaka ibed gi goal ei gigi te. Nyaka ibed gi lengo ming'e ni ma e lengo madwaro timo. Iseng'eyo ni in gi omenda marom nade, isendiko budget, isebedo gi goal, kasto ing'iyo ni hola mari chal nade. Det ma in go hola ni chal nade. Nikech nitiere hola mabeyo gi hola maricho. Koro ei omenda kaka ipango nyaka ing'e ni an aholo Lydia, aholo joma kama kama, onego bed ni duoko. Kik ibed ng'ama kokawo hola to ok duoki. Alafu gimachielo ma nyaka ing'e namba abich en ni kaka tiyo gi pesa chal nade. Expenses magi be nyaka ing'e ei budget ka. Koro mago gik ma nyaka ing'e kitimo planning, financial planning. E kami mali bati untiere gi chenro mopogore opogore mag kungo omenda. Ukonyo oganda mondo gibed gi chenro makare mag kungo omenda. Nyiswa chenro ma un godo e kambi ka mondo mi une ni omenda gi okung gi yo makare, kendo nyiswa ni to gitiyo nade. Koro kakwa timo, kwa bedo kodi piny, mokwongo nyaka wang'e ni goal ni en ang'o, lengo mari en ang'o. Kaso mar ariyo gimwacheko ni time frame ni chal nade, gini dwa time e ndalo marom nade. Koro kwaseng'e ni lengo ni en ma, time frame ni en ma, to gi pesa di midwa, omenda marom nade midwa kete gini. Koro watiyo gi mago, kaso wanyisi ni koro pesa ni ber kikete kama chal kama. Nikech ka in gi lengo monego itim e higni 5, ok anyal miyi plan mar higni 10. Ineno. To ka in gi lengo monego itim e higni 10, be ok anyal miyi ni keto omenda ni kama idhi keto omenda higa 1 kata higa 2. Koro mokwongo wabedo kodi piny to wang'e ni goal ni en mane, to idwaro tieke e time frame machal nade, to omenda marom nade midwa tiyogo. Nikech Lydia, ing'eyo omenda kwa yudo en gi tije 2, chiemo makawuono gi kodhi makiny. Koro kata pesa omenda miyudo ni
nyaka idhi mbele gi maisha ni ma kawaida masani ni king'iyo kata kwang'iyo plan mabiro mbele. Koro nyaka wabed kodi piny wang'eni budget ni chal nade, goal ni midwa achieve kondo time frame ma midwa achieve. Awinjo kiwacho ni kiseyudo omenda to nitiere omenda michamo kawuono, kae to nitiere mano bende iluongo ni kodhi. Yarnwa mathoth kendo nyiswa ni to ere pogruok e kind miluongo ni chiemo ma kawuono gi kodhi, to ere ber keto kata miyo pek kit kungo ma kama. Gimoulo en ni ineno kaka japur samopuro mokeyo dong nitiere mochamo to bende nitiere mokano. Chon kane wadongo naneno ka kwere watweyo mago maket e wiro kama mondo matini mano kodhi makiny. To koonge kodhi kasa keyo chopo cha koro ng'eni onge kaka onyalo komo kendo mondo odhi mbele. Gini oulo ni ka ok ikungo matini ngimani makiny ok dhi bedo mayot. Matini ni ka gimoro de timre apoya onge kaka inyalo konyori, gimiluongo ni emergency. Kendo matine ni ka ok ikungo ok inyal tieko kata ok inyal chopo lengo gi ma in godo, goals ma in godo e ngimani e yo makare. Koro kodhi makiny no konyowa mondo wachop goals wabed gi ngima makare, nikech awinjo ka ji wacho ni you only live once. Koro jomoko ok wach ni yore mag kuno no ok en gima ber. You only live once, to onego bed ni kata ka you only live once no, kiny bende nyaka ing'e ni kiny be podi live. What if kiny live, kiny ni chamang'o? Koro nyaka bed ni ing'eyo ni kiny piny ne ru, kiny nadwar gimoro. Higni 10 mabiro pod abiro dwaro gimoro, kendo pod ngima ma an go maber ma en joy ni pod onego abed godo nyaka higni 10. To ngima ni be nyaka bed godo higni mar kaol kendo kati mar podho chieng' cha nyaka koro bed maber. Nyakoro Ramogi en geno mara ni nitiere kod ng'eyo makare kaka inyalo kungo omenda, kendo koro pachi oyawre ahinya ka bende koro higa chakore nitiere kod ng'eyo mar ng'eyo kaka inyalo pango omenda mondo kiny ka kiny ochopo to kik ibed koda. Ng'ero kamano kuom loso thuolo kendo go kod mbaka. Nyakoro Ramogi wakawo yo matin e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. To ka waduogo wabiro medo goyo mbaka gi jalony weche go mag omenda. Kik idhi mabor. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, kitendawili, koda lunga. to chenro ok nyal bedo chenro ka onge Sigana, sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Walero ngeso. Machiegni kendo nyakoro Ramogi e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni podi kete mana ka e chenro ni. E boma mango waromo kod Patrick Wameyo
mantiere kod lony mararieya e wechego mag keto omenda. Ma e kaka ne watwa kode. Erokamano kuom loso thuolo kendo go mbaka gi nyikwa Ramogi ewi ber keto mpango makare ewi tiyo gomenda. Kapok wachako nyiswa ni to financial planning kata keto mpangilio makare, chenro makare matiyo gomenda Ohala ng'o? Mokwongo en gima mzungu luongo ni discipline. Matiende ni in gi ler ma gimidwa timo. You can inene clearly 1, 2, 3 things. Then you put in the extra effort ma discipline. Matiende ni gima mokwongo a list mari nyaka bed mokwongo. Gima number beach a list mari nyaka bed e position ma number beach no. Nikech ka dipo ni gimoro monego bed ni timo bang'e ikelo mbele. To koro man mbele ka achiel nyaka wuog ama ariyo nyaka wuog miye nafas. Koro gima chando ji January nochakore December. Pesa manonego bed ni tiyogo chulo school fees. Pesa manonego bed ni tiyogo chulo rent mar January. Gimibiro timo January te. Ka ok ni setimo mpango kapod ok idhi Christmas. Matiende ni dipo ka isetiyo gi pesa gi Christmas. Makoro budget mari ma January either opunguka or onge. Ka opunguka, gimikwongo timo en luongo gi kizungu ni priority. Luo word maber for priority. Imiye pek. Yes. Nyiswa ni to en okenge mage ma ja ohala nyaka kaw kata ng'ato nyaka tim mondo mi oneni kopono chako ohala kaka ja ohala. Oneni oloso mwandu nikech mae gima ja ohala ka ja ohala okete wang'e. Ogombo ni obedie ni oseloso mwandu si abedo timo ohala. Ang'o gini ma nyako tim oneni oloso mwandu mana kaka noketo mpangilio mare. Ohala chakre gi customer. Bet gi capital okoromo. Jothurwa mang'eny nigi paro moro ni capital, cash capital emaduong'. No. Jambo la kwanza kwa biashara en manyo client, ibed gi clear client group. Ni gima biro timo ni jomage mabiro ng'iewo gima auso nigi. Ere kaka abiro yudo jogo mondo obiro ng'iewo. Nikech ka ok ong'iewi to gima ni kelo ka stock olal nono. Ka en gima tow to dhiyo. Ka en gima ok tow to ibiro use nengo mabed piny mondo ibed gi cash back. So biashara jambo la kwanza en customer. Mar ariyo en kaka gimiuso chopo ni customer, molongo ni distribution. Ere kaka gimiuso ni biro chopo ni customer. Iuse e chiro kaka chiche madala waka, kosi use e duka, kosi use molongo ni mobile, iuse virtual. Bora demand nitie, to goods ma quality nitie, to joma ng'iewo nitie, utakuwa sawa. Utakuwa na cash flow. Mar adek en kaka ibiro manyo jogi molongo ni customer relationship management. Manyo medo mondo gero gi mondo gibed mang'eny madongo gibed dogo ma ka in gi customers per abis gibed 100. So mokwongo en kaka iyudo gi. Mar ariyo en kaka maintain per abich nika to kod kaka ibiro medo per abich ko bed 100. Ang'o mibiro timo pile pile chakre okinyi nyaka odhiambo iluongo ni key activities mondo itengeza product no ma product wuog ka madhi ni customer. Ka ok in gi clarity, accountability mar creating molongo ni key activity, biashara ko bed mabor. Then when it team those key activities need to molongo ni key resources. Ang'o ma nyaka ibed go ma nyaka pesa ng'iew ni nyabet machine bathe ka ilose cakes. Kidhi kanyo ibiro yudo mashinde mag
mag kando gikek go maringo gi stima, ibiro yudo ma inputs go maginyiewo giriwo, then that skill nyaka bede kata en mari ama ikelo ng'ama time, that skill must be there so that gima gigolo kanyo ma cake nyaka bed cake ma quality. So key resources ma idwaro mondo itim key activities ema capital niyo. Koro nyaneno ni capital ne in go, so we are now discussing capital number 7. Not number 1, not number 2, not number 3, not number 4, not number 5. Koro key resources ema koro capital niyo. To key resources gimoko wuok kuom jomolongo ni partners. Inya bet kionge gi pesa to ing'eyo wuon wholesale cha manyami mogo maunga ngano mited mandazi, onyami mafuta mited mandazi, mi us mandazi then idogi chule. Koro ng'eyo wuon wholesale no en gima muhimu nikech ng'ano iluongo ni key partner. Jomanyami itim gimidwa timo kata kionge uwezo mari wuon. Mago nyaka ing'e. En geno mara ni koro intiere kod ng'eyo kaka inyalo keto chenro makare mag omenda mari. E chenro ni mar ohala gi mwandu. Bende wamenyo ni Uganda luwo moseketo sinani e wechego mag ohala. E chuny boma ma Nairobi, waromo kod Rafael Oluoch, mosego ndamo mararia e sekta mar bodaboda. Nyakoro Mogajwang, Rafael Oluoch e ja ohala wa mar juma. Wawinji ya sigande mana machuo kende. Ani luonga ni Rafael Oluoch, an wuod Yoma Katwenga. Sani to an Nairobi ka, atimo tich mar delivery services kata courier services. Ane mana chako kama iluongo ni On Phone Express courier services. Ohala mar apiko ni kane pok achake to nitie kuma natiye ne kambi moro mane chula dwe ka dwe. Koro kana neno kaka ndalo dhi, to awacho ni pesa michula ni donga nyalo lose kenda ka noko kucha. Koro kamane kaka ne paro moro biro na mta dia nya apiko makora kenda mondo achak ohanda. Ohala ni osekonya yuto na mapile ka pile. Mana kaka misara mane chula kocha cha, koro nyalo yude koni kane malose kenda. Ohala ni osekonya kendo bedo gi paro mopogore gi ng'ama ondiki. Koro andikora kenda, koro kaka interact gi ji opogore gi kaka ne an chon. Pek ma kale sana sana kanyalo wacho ten yore ma gik ma watiyo go kor ka tijwa ne. Kaka koro mafuta mwatiyo ma pile ka pile winjo ni bang' jumbo kariyo omed mafuta dhi malo. Tido ka samoro mafuta omed mo dhi malo, ok nyal medo ne ng'ato nengo nikech mafuta omed. Kendo ka sana seche moko asara moko bete iye ka gi kacha. To kod chike moko be nitie mag jo county sani biro go ma nyaka ichul parking, nyaka ichul permit, nyaka ichul gik michulo ng'eny. Kendo ka seche moko gik michulo ng'eny moingo pesa madonjo. Gima nyalo wacho na sepuonjra e ohala ni nyaka ibed jachir. Nikech kise bet ni kori bedo self employed, gik moko kaka koro marketing ok inyal timo ki ng'ama oluor. Koro ibet ng'ama jachir ma dhoot moro amora miparo ni inyalo miye tich, bedo dagi chir mar duong'. To tijno be kosemiyi to tiye yo mar ratiro mana kaka nawacho ni bedo trustworthy, honest, gik moko bilago. Paro mar ohala to en paro maber. To gima nyalo nyiso yawuoyi wetena kata nyiri wetena, ng'ama pod ni oko kanyo ma pod rito ni mondo ondike. Seche ma pod kondiki no, ibe pare gimoro minyalo timo, kaka kora be nabiro gi paro mar chako ohanda mar apiko ni. Wang'eyo maber ni ng'ato to somo yes, mondo chieng' moro yud kambi moro manyalo ndike. But sani kaka piny medo lokre, sani ng'ato somo mondo bed gi paro mar loso tich, ma ibo nyalo ndiko ng'at ma be ok nosomo kaka en. Mapio pio nyakoro Mogajwang ateri nyaka e chirni ma pachoka mondo wang'iye be chiemo mopogore opogore.
Nyakoro Mogajuan, mai makelo e giko mar chendowa mar ohala gi Mwandu. To dikoda kendo juma manyien e seche makama. Mondo med goyo mbaka makelo na dongruok kaka oganda luo. Uriti masani, nyinga Lydia Okeo.